Ikruok mag tuke rugby motisi ni Embu Sevens wibiro bagi kind tarik 12 gi 14 dweni e lap ma Moi Stadium kaunti ma Embu chakore ka jobag tuke gi Embu RFC dhi nyime gi loso lap margi. Kanowuok gi jofwambo e lap ma Moi's jakom mar Embu RFC Bosira Bija noleo ni tukego biro chakore chieng' tich abich gi tuke mag kidieny jotugo ma hikgi ni piny mar 18. Timbe 16 nyaka sani osenyiso dwaro margi mar yuore tukego kamoting'o Impala, Strathmore, Zitek gi Nakuru RFC. Timbe mamoko mawuok e alwora ma Embu oting'o Meru RFC, Chuka kaachiel gi Kirinyaga. Bosire nodhi nyime gi lero ni ndikruok mag timbe pod dhi nyime ne timbe duto mayudre Thurka. Last week but one tulikuwa na Meru Sevens ambapo tuliponea kidogo tungechukua number 1. Sasa tulitoka namba ya pili, that is we came the second number 2. So tukiangalia vizuri mwaka hapa Embu Sevens tumesema lazima hapa nyumbani hiyo award ama prize yote irabaki